Oi murenya koromuga jonga kawtholi marwa kechendo ni maratil waiko ni weche manyien kata kamano pano dong mana ndala boro kende nyakoromuga jwang to piny Kenya die yiero no maduong ma pachoka to kawuono nyakoromuga jwang ma ok en tesend goyo kura kata kamano wadhi keto ranyisi mar gino abende ibiro bedo go gigen ibiro yudo chiengno abende idhe keto ratiro mari mano mar goyo mbulu e tesend pogore mago mar goyo ombulu king'iyo kanya koromuga jwang wantiere kod debe pogore kanyo kotiyo koda mano mabende mar tend piny Kenya mano en debe mokwongo maracharno kaito ntiere mano mabende nigi rangi no ma blue mabende mano mar governor kaito wan gi mar senator kacha wantiere gi mano mar ja od bura kaito macha ja od bura mano mochung'ne jowamine kata women rep kaito bang'e wantiere gi mano mar MCA magi e gigo nyakoromuga jwang bende ibrodo chiengno midhi goyo ombulu te sendino mano mabende idhi goyo ombulu kata kamano kawuono en cheno maratil vioja koreyo makare mar kelo ni chendo ni ma e gino mabende kawuono odhi kelo ni ranyisi ka bende ang'no bed kod wendo ne kanyo commissioner mar IBC Justus Wangaya gi koreyo makare mar nyisi gino mabende bedo gi geno chiengno mabende idhi keto ratichi e tim mano mar goyo ombulu yiero mabiro mar dwe mar aboro kata kamano wang'iye thuondo chemwa ikoni odhiambo makawuono. Story yako, uza sera zako, wachana na mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura, wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja, shida iko wapi? Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta oseo jalupne William Ruto kuom tiyo kod weche maracho nyinge kaka jalno man kod paro marach gi oganda jo Kenya. Naweza kutangaza kwamba tumefaulu kupata kichwa cha msichana ambaye alikatwa shingo. Bilagi kone oyudo winya dende majahigni 20 manyocha onegi makaeto chod wiye oko e gweng' mabarute county Manakuru. Sani kuro wayuago ni dhano 40 mawagado loro negi piny Uganda mano makwane wi mageta ka security waonge go. Jopiny dho wath ma Uhanya ogolo yuak bang' meko mar jolupo makwan gi oktin ne 40 mayangore ni ogeng'negi gi obila ma Uganda. Machiegni nyakoromuga jwang e chendo ni maratil waiko ni weche manyien bed kodware chakruok nyaka giko kabende bet thuolo ma tudri kodwa e lewo marote machuo kariyo 3-6 nono bende wantiere kanye mbui Ramogi TV kanya bende nyalo weche gi achiel kachiel nyiso apachi kaluwore gi mago mwaiko ni odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeo kaja loko marwa en Elizabeth Otieno machiegni. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni en owuon onge kod paro moramora marach gi ja Kenya moramora. Uhuru loso ka odwoko kweth mar siasa mar Kenya Kwanza manyochwako campaign matude kod timbe makoche pachoka. Ka loso utawala kano yore yepo mar apaya ma Nairobi Expressway kod Eastern Bypass. Uhuru omedo ni pache sani ng'eyo mana kaka obiro weyo Kenya e okang' makare madongruok ka odhi yweyo mare mano bang' tich. Edwin Okoth nigi ler mathoth mar wachno. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane timo limbe kendo yawa yanga chendo mag dongruok e boma ma Nairobi ne odwoko jotend kweth mar Kenya Kwanza ma osebet kalieko weche ni ponono ni en kodgi kod paro ma ok ber. Umenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 nimekuwa kwa kiti, sindikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura, wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja, shida iko wapi? Uhuru bende ne oseo jotelo ma Kenya Kwanza kuom sero ombulu e yo ma ok owinjore ka wacho ni jo Kenya duto ni kod thuolo mar yiero jatelo ma gibiro dwaro e yiero matimore juma manyien. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu, including myself, ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo, unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi,
kuna haja ya kuingilia watu. Jatend piny Kenya bende nokwayo jogo ombulu mondo kik giyier jotelo man kod ichwang' ni mar Kenya onego bed kod kwe kata bang' yiero, kama bende ne ogoyo poro ne jalar kom e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Kutoka hapa tunataka kuinua nchi ifike kiwango hii. Sio watu ambao wamekuwa kwa serikali, alafu sasa na kelele miaka hiyo yote, alafu sasa wanawaambia ngoja nitawaambia vile mtafanya. Sisi tunataka tuwache nchi, wananchi wakiwa wako na hope of a better and brighter future. Lakini sio watu ambao wanakuja kila saa akisimama kwa mkutano, watu wanasimama kwa ni matusi. Utasema mbele ya baba. Jalup jatend piny Kenya William Ruto kod jalup ne laro bedo jatend piny e yiero ma higa ni Rigathi Gachagua osebet ka seyo Uhuru Kenyatta kuom siro Odinga, ka gilieko ni piny owacho nyalo bet ni kod paro maricho e wi ngima jokanyo mag Kenya Kwanza. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wakete mane mago mag siasa nyakoro mgajuang' ogai mar Azimio la Umoja, Raila Odinga gi jalupne Martha Karua siemo wang' jatend UDA William Ruto kuom chwalo siasa mag siayo oganda e Thurka. Odinga gi lange manomuomo kendo tero kisera margi e kaunti ma Nandi gi Uasin Gishu, gwenge ma bende Ruto ni e kod mi mapek mokalo nokone jopiny mondo biogo kogno jotelo magi biro yiero dwe manyien kaka okang' maloko ngimagi. Jotelo go koni en kinde manyaka jopiny owuothe twech achiel kendo giye poge gi jowetegi e yor siasa. Wakaji wa Eldoret wana haki ya kuishi hapa na kupiga kura vile wanavyotaka kulingana na haki yao ya kidemokrasia. Hiyo iko katiba yetu. Kutoka siku ya leo mpaka tarehe 9 mpaka siku ile ya kubeba Biblia, Uhuru Kenyatta yuko in charge. Baada ya Uhuru kutoka namna hii, kama baba na beba Biblia, mimi Raila Amolo. Kama wewe huna usalama, nani Kenya atakuwa na usalama? Hakuna haja ya kuongea uongo sababu ya siasa. Mimi sichoki kwa kushukuru wewe kwa kuwaleta wamama mbele juu. I never thought I would live to see a woman in that position that you have bestowed on my sister. Na vote blue maana yake ni maisha, kufaulu, maelewano na kesho ambayo tunatarajia. Akiingia gharama ya kilimo, mambo ya fertilizer, mambo ya chemicals, mambo ya seeds, hiyo yote tutateremsha ndio kosi ya kulima iende chini, mkulima aweze kunufaika. Kwa dhenya ke county no makisinya kura mgajuang' jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka no chwalo campaign mag Azimio la Umoja One Kenya e county Makisi, Nyamira kod mano ma Migori. Campaign mar Kalonzo no bago no timo Nyamira, Kisii makaeto chwenya Kaisibania ka ote mare en mar jiwo oganda makono mondo silwedo tenda Azimio la Umoja One Kenya iyiero mawang'ni. Kalonzo no ten ko jotelo buora mag Wiper maduto jiwo jopiny mondo wugo oko karombgi maluto mbulu ne Raila Odinga yiero mabiro majuma manyien. Bende gitiyo gi thuolo no mar seyo josiasa makiro weche mag athuye. Tarehe 31 mwezi Julai, imesalia wiki moja peke yake Kenya ipate mabadiliko. Nyinyi watu wa Kitutu Masaba hapa Geshima, mko tayari kuungana na Wakenya wenzenu kuchagua Raila Amolo Odinga? Hii wiki moja imepita, tumeona Mheshimiwa Ruto akitukana rais sana. Simwana kimutukana? Tunamwambia aheshimu rais. Mimi nimekuja kuambia tumetembea Kenya yote tukiwa na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, na kila kona ya Kenya wanasema tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote tunapatia Raila Amolo
Oinga. Sisi tunamwambia Ruto, my friend, relax. Relax my friend. Hakuna shida, baba anaenda kushinda na baba atakuwa baba ya Kenya yote. Nakona mogibangi omago motucho ekweth no mar siasa mar Azimio koro wang'iye mago bende dhi mbele ekwetho kata riwruok mar siasa no mar Kenya Kwanza kama jalar kom jatend piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza no tero campaign margi imbo mar Kenya kendo oseo mokalo piny owacho kod Azimio la umoja wan Kenya kuom pek mar ngima mabende koro mako ganda jo Kenya. Ruto mano tero campaign mage Vihiga Kakamega kod Trans Nzoia onyiso jodak makono nigi kore mar biro konyo jopiny eneno ngima obedo mayot. Ekino bende onyiso jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo oweredo negi ngima kendo odhi oyue gi kwe kosetieko thuolo mare mar bede loch. Jatend Ford Kenya Moses Wetangula onyiso jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo kwa jo Kenya ng'uono kuom keto ngima obedo matek mokalo ne oganda jo Kenya. Si ameanza tena kusema ako na shida na IBC. Ameanza kugombana na Chebukati. Amesema sijui ako na shida na fomu gani. Sijui ako na shida na register. Akianza hiyo maneno mjue amejua ya kwamba tutamshinda asubuhi na mapema. My friend Mr. President, sisi tunakuheshimu. Sisi ni marafiki wako ndio tulisimama na wewe. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe, kwa miaka 5 iliyopita umetutesa, umetuangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo. Lakini sisi hatuna shida na wewe. Tunakutakia heri wewe, enda nyumbani upumzike. Tumekuona atunazunguka Kenya kulonji miradi mpya. Umebaki na wiki moja. Ukija hapa Trans Nzoia, tunatarajia uombe msamaha watu wa Trans Nzoia kwa kupandisha bei ya unga, kwa kupandisha bei ya mbolea, kwa kupandisha bei ya mafuta. Nyakora muginyiswa pachi kaluwore gi weche go mabende wakelo na nyamago mag siasa kabendo mandalo machuok to piny Kenya dhi yiero maduong' madwe mar aboro nyiswa pachi layo werande adek auchiel nono kabende wantiere mbui kanyo Ramogi TV nyiswa ni to pachi enang'o kaluwore gi magi mabende waneno e weche siasa kate pau siasa kwa dhi mbele wamedo menyo jochung' mopogore opogore anya to mago malaro komten piny oyudo ni jalar komten Kenya gi otiko mar Agano Party David Moure okwa jogo magilaro go lemono mondo we bolo weche makoch manyalo thuo jo Kenya ka kanisa masita mebure Nairobi ka mwawiro kwa jalup jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta William Ruto mondo ochiw luor ne telo maduong' mar piny Kenya. I'd like to call on my competitors and the various political formations to lower down the temperature of the things they are saying. These last few days we've witnessed a lot of raising of the temperature which can result in violence or the lack of peace. These insults must stop. I'm appealing to my competitors and specifically to the various coalitions, Kenya Kwanza and Azimio la Umoja. Stop bringing Kenyans into a state where they can rise up against each other. I also wish to call on our Deputy President and His Excellency the President. You are the leaders up to date of our nation. Please keep peace, lower your temperatures. The office of the President is very important. It needs respect. So is the office of the Deputy President. It's a respectable office. But right now, with the things that have gone on, even threats of some saying that their lives are in danger is not a good thing. Kwa dhimbele gi weche manyien oganda jo Kenya kod riwruoge mopogore opogore pacho ka medo wuok oko ka kwero weche mosebet kikiro gi jo siasa moko pacho ka manyalo kelo thuye kind oganda. Oganda jo Kenya bende imed kwa mondo kik yeti kodgi marach e kindegi mag siasa. Liet mar siasa medo jimbore pacho ka odong' mana juma achiel kende gi ndalo achiel to piny Kenya dhi yiero maduong' madwe mar aboro. Moko kuom jo siasa mamene koro wuoko mar seo mokalo weche go mikiro gi jotelo moko ka bende koro gikwa jo Kenya oneni kuyo bedi ndalogo mag campaigns ndalogo mag yiero kata mana bang' yiero ma pacho ka. We are Ushid women
we are maendeleo ya wanawake, we are Amka Dada. Riwruok mar maendeleo ya wanawake, mano mar Amka Mama kod mamoko kwa oganda jo Kenya mondo kik ketie tugo tich matek mano tim kod thuondi mapachoka mano kedo ne kwe kod achiel mar piny Kenya. Weche maikiro mag siasa manyalo kelo sigu medo kelo luoro ne mine kod nyithinde pachoka. 15 years ago, mothers buried their children after they were murdered, burnt life in a church. 15 years is not long enough for a mother to forget the pain of losing a child. Imekuwaje watu wanasimama juu ya gari na kutusiana na hatujasikia wakiulizwa swali? Hiyo kama wamama tumekataa na tunataka hata IBC tafadhali muzingatie zile code of conduct watu walisign ndio tuwe na amani katika hii nchi. Kama chielo, jodongo mawuok Abasu Bay County ma Homa Bay okwa kwekin jochung' malaro kombe mopogore mag siasa kagikoni siasa matulo nyalo biro tamo ganda mathoth ahinya to minne kod jodongo wuok kwa tama lo 100 mar goyo ombulu Raila Amolo Odinga dwaro mare mar kawo telo mar piny Kenya. Gima nyalo kwayo jokura duto te ni kura to wago urne jaduong' Raila Amolo Odinga kuche onge bagen bende onge penjo kura mar Raila onge ng'ama wuoye en gima through kura an gima nakwayo ni kwe gi muolo gi era ema mondo bedi siasa to en gima kawuono ka gik tarik 9 ka gik 10 weche mag siasa koro rumo juduogo kama kawaida. Dodi prayo kodariyo mag Jakamba kotelne kod jakom mar Boniface Kilonzo bende ojiwo oganda Jakamba mondo nyakuya hinya te kindegi mag yiero. Ne giloso athiriva nyasi masidho Wavinya Ndeti elaro kuom gavana ma kaunti ma Machakos. Wakamba ni watu wa amani na tunapendana. Kwa hivyo wakati huu wa campaign period tukielekea katika utepe tunataka kuwauliza Wakamba wote. Mimi kwa niaba ya kanzo yangu wadumisha amani, tuwe na elections ambazo hazitakuwa na vurugu yoyote. Elections ili Kenya nyingine, sehemu zingine za Kenya wakisikia Ukambani wasikie kweli watu ni organized na wapendi mambo ya fujo. E county ma Kiambu, jodak ma ok jo Agikuyu modak e county no kwa oganda jo Kenya mondo nyakue kod hera e kindeni mabende koro jochomo yiero maduong' kagi wacho ni gisechako bet kod luoro kaluwore kod weche midiro kod jo siasa. The political environment of our country is right now it's very dirty. The kind of exchange from the top leaders in our country, it's really calling for violence. And we may call for a peaceful campaign election whereby each and every individual should be part and parcel of that. And we should not call for we should not utter such kind of words that may result to violence. Ote maduong' koro en mana nyawo kwe pachoka, seche makoro yiero maduong' okayo machiegni. Nyakura mogamo wamenyoni hikruoka ne yiero ahinya to mano mitimo gi duol matayo yiero mar IBC kama wayudo ni duol mar IBC osidayanga kanyo magidhi walo mar biro bedo ka tudruok gi jopiny kod agents kanyakla kod dag fwambo weche matimore kindego mag yiero. Jafo mar Walter Nyambaga miyo waler ne yo machal kod ma. Jakom duol mar IBC Wafula Chebukati kanyakla kod jatatije duolo Majano Sen Majan ne otelo ya wayanga kanyo mabiro chiwo thuolo mar tudruok kod jopiny kanyakla kod agents mag IBC mantiere counties 4 kod 7 mar yudo weche motenore kod yiero. Kar tudruokno biro konyo e kawo simbe kod ote machwoko wuok kuom jopiny madwaro ng'eyo ler mathoth kata chwalo lepode magen-go e wi kaka yiero dhi nyime. The public, you can call in and get information, and this is where at the same time we harvest information from all over the country and we are able to disseminate the same in a timely manner. We'll make sure that everybody is safe to go and cast their votes, but we'd like to urge Kenyans, please cast your votes and go home and let other people do their work. Okang' mar yawo kar dag choko weche manyien motenore kod yiero IBC okawo mar kelo yot ne ute mag fwambo choko kendo keyo weche manyien ne jopiny. We set out to have the media as an ally and as an eye of the commission, as opposed to media sitting on the fence not knowing what we are doing. But at the same time, we expect the media, and they have done so by maintaining the editorial independence. Dolno yango ni gin kod tudruok makare kindegi
kod ute mag fombo bang' chwoyo kogi ogirimiti mar tiyo kanyakla. And I think when openness underlines everything that IBC is doing, it's good for the people of Kenya. So we will get involved to the very end of this. And I wish to thank IBC for this openness. I hope this openness continues for the good of the people of Kenya. En joma chiel to gana jo Kenya dhie debe tudruok e kind jopiny kod IBC geni dhi bedo manyangafu kokalo e kar kawo simbe kod ote machuok mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Nyakora mogiri pod na mabende losno wakanyo gi Walter Nyambaga en mana moro kata en ranyisi achiel kuom gigo mabende waiko ni twak maratila nyisi kacha ni waikore makare vioji oseikore kendo dhi kelo ni chal mar teseno mabende idhigo ya mbulu chieng'no ka chieng' yiero ochopo. Kata kamano waketi tenge mag motende kod yiero mapacho ka wang'e wechego motende kod somo kama migawo ma somo yango ni chenro mag somo biro chunga yanga e skunde duto mapacho ka tarik 6 ma dwe mar 8 ne ikruok mar yiero maduong'. Eten migawo masomo George Magoha oyango mano ka okoni chendo mar yiero ema chunyo ani nyaka lor skunde kuom thuolo machuok kendo ibiro yawgi kendo bang' lendo mar duoko. Migawo masomo bende ogolo siem ne josiasa mabago chendo moko mag siasa e skunde e kindene. Magoha loso kano chopo mar rango chendo mar gedo mar klase CBC skund sekondar ma Alliance. I would want to urge the principals, who are very few of them, who still have some children at home, to immediately bring them back, because we are breaking again on the 6th of next month for elections, and we shall not open until 15th. So it is very, very unfair to keep any child at home. If you want to engage the parents during the time that the children will be at home. Should there be a repeat election during my tenure, which I hope not, then we shall make sure that it may then have to mean that we may have to sit down as stakeholders and see whether it will be fair to examine the children if they will have lost a considerable amount of time. And I really pray that that does not happen, because these children have suffered enough. Nyakora moginda ikaprayo kodario bang' sa achiel mamidhiambo chendo en ratelo wantiere okang' mabende wamedo mi wechego manyien kabina nyisi kachnya tudri kodwa nyiswa pachi kaluwore gi wechegi mwai kuni odhiambo makawuono. Aneno kanyo ka Maxwell Wuo Tobias Maina wacho kanyo ni entiere sori karungu kendo oneno wechegi e yo makare kabende giketo mana wangi wechego mag yiero. Budho Calvins maya minye Nyarongo mane sub county county no Migori okwayo ne jogo mabela roko mopogore opogore loch mane kaka en bende ooro otene ka Pastor Dayangwa kantiere bende Migori County bende wacho kanyo ni entiere e budho ma kama kata kamano gikwayo mana ni mondo jo Kenya timiere yomoko. Engineer Lazaro Kanyamboku wacho ni style masani kweth moko mag siasa temo nyiso godo wich teko gi mirima en ranyisi ni gisechako luoro wachno mabende mar yiero kabende gineno ka gino mane gin go be koro dhi to wacho kanyo ni duol mata yiero IBC sane koro icheko kendo ng'iyo gi jopiny oketo wangi mondo ging'iye kaka duol no dhi tawo yiero ma pacho ka. Aneno kanyo kabende Lena Diongo wacho kanyo ni wuod nyaluak mar got kachieng gineno wa mos kabende wacho kanyo ni giketo mana wangi wechego magiro. Victor Yeko wacho niya wanyis jopiny ni kaponi giyiero jotelo to giyiero jotelo ka ging'iyo matut kendo giwere kod wach mar yuko jamna e gwenge. Ging'e ni tang'o ma jatelo dhi timo ka ok ong'iyo mano mimiyo odiochieng' ma kawuono. Neno kanyo Calvin Odhiambo bende wacho ni owuoro kaka jotelo moko bayo weche kata kamano yiero di bedo mar japiny. Akoro mga jongi na monda kao thuoli mar yo matin kata kamano pod wantiere kod weche mathoth bang' yoni kete mana ka Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora
Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu moniketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidiyo *1*3*4*3#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyakoro moga jongero kamano kuomedo kete mana kae Ramogi TV chendo maratilo kama omedo mi wechego manyien. Wadhie moro e county Manakuru mano bende chacho para nyakoro moga jwang gikone obila Manakuru. Oyudo wich mar nyako moro majagni 20 manyocho negi kae to chod wiye oko e gweng' ma Barute county no. Kaka Judith Omondi lero no ringre nyade no yudi e cho moro mane ondama buora kowuok e kama nyocha okwanye ringrene. En fuongruok ne anyuola mar Eunice Asindu ma osebedo gi achiedh nade mar manyo winyargi no manyocha okwany ringre jumbe 3 mokalo ka wiye to ne ochod oko gi achije moko. Ma osenindo Asindu ma jahigni 20 nyocha okwany ringre gweng' ma Barute county Manakuru kanyakla kod ringre jago machielo manyinge Geoffrey Bet ma jahiga 48. Beatrice Auma ma en min nyako no koni nyare ne oriko wuok dala Butere mar dhi manyo tich Nakuru. Chenro mar yude simu ne okochopo kare mana ndalo matin bang' wuok pacho ka gikone ote mar masira no ne umonjogi. Tulionana na yeye mwisho ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 6 akiwa ananiambia nakuja huku Nakuru. Hasa hivyo ilipofika tarehe 12 nikapata ni mteja. Na sasa kwa runinga nilikuwa nimeona kama watu wameonyeshwa. Komanda Marobila County Manakuru Peter Mwanzo koni ringre ariyo gone okwany tarika 13 kamar nyadendi no to ne onge wich kata nanga moro amora. Kufuatia kitendo kilichofanyika tarehe 13 Julai ambapo hapa kijiji cha Barut kulikuwa na mauaji ya watu wawili
ambayo ilikuwa ya kinyama na kikatili kabisa. Msichana ambaye alikatwa shingo kwa upanga baada, kulingana uchunguzi wetu, baada ya manajisi. Min Eunice koni ne ochopo Nakuru kendo puodho ringre nyare kata obedo ni wich ne onge. Venye nilifika huku Nakuru nikaenda mochari kwanza kudhibitisha mwili yenye wamesema msichana na mtu mwingine ni ya nani. Kufika kwa msichana kweli hakuwa na kichwa. Kuangalia design yake, kwa sababu mimi ndio nimemzaa, nilitangulia kuangalia mguu yake. Nikapata alama fulani iko kwa mguu. Nikadhibitisha kumbe huyu ni msichana wangu. Obilane oyudo wi ma osenindo Eunice ichomo roman kilomita 4 kwa kumane oyudie ringre. Min mare koro kwayo piny owacho mondo konye tero ringre nyare Butere kuma dalagi nitie. Our investigations were able to lead us up to this pit latrine where we have managed to recover the head. Sasa ningependa watu wa serikali tafadhali mnisaidie venye naweza peleka mtoto mwili wake nyumbani. Butere ni mbali, siwezi peke yangu. Msipo nyinyi kunisaidia. Wijno osetere karkano ringre joma otho Nakuru level 5 kendo rito bero. Obila osendhiyo achije adek mitudo kod njore no kendo irito chwal gi e nyim doho. Bende gisingo dhi nyime kod nonro mar neno ni jogo mitudo kod njore county no oyudo kum mowinjore kodgi. Now we've taken it to the mortuary, awaiting further analysis in terms of DNA. So basically we have right now quite a number of suspects that we have been able to round up. So far we have 3, and from the investigations that we are conducting, we believe that this kind of an act could not have been conducted by one person or 2 people or 3. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakona mogo kalo boda wadhi nyaka Uganda kama jolupo 40 ma Kenya omaki kendo gengnegi gi obila e piny Uganda. Jolupo go yangore ni nyomaki e chula ma Mageta ka gine chenro magi mag lupo kendo no chwal gi nyake boma ma Kampala e pinyno mar Uganda. Jakom dhowath ma Uhanya Peter Gutu olero ni obila go mag Uganda no ndhiyo koda ka yiedhi kod kilua kendo koro gengnegi e chula ma sikulu mantiere Uganda. Jopiny dhowath ma Uhanya ne obago ng'anyo kadwaro ni we jolupo go thuolo kendo ojiwnegi arita kwe. Jalup kamishna Mabondo Richard Karani oyango ni tudruok dhi nyime kind apisa kamishna mar gwenge mag Nyanza kod tend Uganda mondo mi we jolupo go thuolo. Kinde wage Waganda nikech Waganda osiko ka araswa all along. Kendo gisiko ka seche duto kata kodhi e lupo ninde nam ka gine wane magitiyo tichwa. Makata odhi mane wi Mageta ka. To wayudo ka gisenindo e wi Mageta ka girito wa mondo gimakwa. To mayo ken mara mokwongo Waganda mako jo Kenya. Gisiko gimako jo Kenya, jololo biro, jo sukulu biro gimako mana jo Kenya. Ka giwuok sukulu to gibiro mako jo Uhanya ka. Ma en seria mane? Kwayo sirkal mar Kenya moting'o Matiang'i kod Uhuru Kenyatta. Kaka in sirkandwa mwageno kuome. Ok iparwa mondo ikonywa. Omiyo kwayo sirkal manitie sani matiyo sani mapokoa ni nyako ng'ini to Lake Victoria mangima irito nade nikech Lake Victoria ok en mar jo Uganda kende. Nyakoro mogero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV wadhi mbele kod mi weche go manyien kamwa yudo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta yawa yanga paya mar di Nairobi Expressway manoger kod omenda maromo siling bilion 88. Uhuru bende no yawa paya mar the Eastern Bypass ma igeno ni biro duoko dhugruok mag nyamburko chien e apayano makoro no med ger kod omenda maromo siling bilion 12.5 kaka Edno Koth leronwa. E juma mare mogik kaka jatend piny Kenya kapok piny odhi e yiero maduong', Uhuru Kenyatta ne oyawo apaya mar the Nairobi Expressway kama ne okawo thuolo mar puoyo okang' ma piny owacho osegoyo e gedo mar nderni e thuolo mar higni 10 mosekalo. During our term in office, we have built more than 11,500 kilometers of new tarmac roads, which have increased Kenya's paved road network by more than 85%. And as a result of accelerated road development and maintenance, more than 70% of Kenyans can now access an all-weather road network within a radius of 2 kilometers from their homes.
Uhuru bende ne owacho ni apaya mar the Nairobi Expressway mane oger kuom thuolo machuok ka opim kod kaka ne ochan biro medo jiwo lwasi mar ohala e boma ma Nairobi. I am pleased to note that the major construction works that were originally envisioned to take 36 months were completed within a period of 18 months. The expressway lays open a better business environment for our country, which means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly. Nairobi Expressway en apaya mar kilomita 27.1 matudo gwenge ma Mlolongo e kaunti ma Machakos kod imbo mar boma ma Nairobi. Weg nyamburko chulo kind $120 nyaka $1,800 ka gitiyo kode kaluwore kod kit nyamburko ma giriembo kata bor ma giriembo e wiye. Jatend migawo mar Nara James Macharia wacho ni bang' temo kaka itiyo kod apayano oseyangore ni thoth ji ok luw chike ma oketi. Macharia bende wacho ni kum mane omi mitokni mag ting'o jowuoth kata matatu mondo kik ti kod apayano pok ogol. Every, say, 2 kilometers, there's a sign saying maximum 80 kilometers. But you find somebody driving at 140 kilometers per hour. Even the matatus, which initially caused a lot of problems, we did say there is no place along the expressway where matatus can drop passengers or pick passengers. So the ban on PSVs is still on. Eastern Bypass, mabende en apaya mar kilomita 27, ne okwongo gere higa mar 2014. Medo gere mane orumo dweni, igeno ni biro kelo fuong'ruok ne jodak mawuok e gwenge kaka Utawala, Ruai, Kangundo kod gwenge mamoko. Midusa mane ochung' ne gedo mar ndarano, Wilfred Oginga, wacho ni ne okawo thuolo mar dweche 6 kende tieko kilomita 27 mar ndarano nikech omenda mane gerego ne oket thenge ma ok olewo. Oginga kwayo jowuoth mondo ti kode maber mondo kik gimed masiche mag apaya ma osebet ka nego oganda mathoth e ndalo mosekalo. To wadwa kwajo Kenya ni mondo wabed motang' ka waringo ndara, nikech sani tho matimore ndara oingo tho ma malaria kelo, oingo tho ma okimi kelo, oingo tho ma kolera kelo. Koro wayudo ni sani ndara ji tho ma dhi 4,000 higa ka higa Kenya ka. Ma en wach maduong' ma wadwa ni wakon jo Kenya ni kuyie to tiuru gi ndara e yo makare mondo ngimau obed maber. Samoro inyalo bedo ni iparo ni in right, to adwa wacho gi dho ngere ni kik ibed right until you are dead right. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni magi gin moko kuom chenro mag dongruok matende osebet katimo maka koro dong' mana wik achiel ka koro dhi e yweyo. En mor mare ni chenro makamagi biro medo nyayo dongruok e piny Kenya. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mwe keto tenge mano Maria Expressway ponono ni in jalo mo ero ringo beda bula beda thola beda chwakanya to kedak county ma Nairobi. En wach mo winjo bedni winjo makare kama jopith kod ji matiyo gi punde aluora mar Ruai e county ma Nairobi onyiso luoro kaluwore kod tim mar yang'o punde masani ochako duogo kendo e counties mokiyo gi Nairobi mokelo luoro ni ring pundego dibedni uso ne jodak ma Nairobi. George Bati miyo waler. Higni adek nyaka ne piny owacho kum yeng'o mag punde gwenge mopogore opogore pachoka, luoro nitie ni jomoko luchore kendo sani yang'o punde. Ma en bang' fwenyore ni maromo pundi 15 endo yang' e kaunti ma Nyandarua, kamoko bende nolok ring'o Machakos kod Naivasha, tim makoro miyo jopith mag punda luoro kendo chuno mondo girit pundegi otieno mangima. Kotelnegi kod jakom mag weg punde ma Nairobi Stephen Kamwiro Mudhamia gikwayo bedo migepe mag arita mondo miyo konygi ka giwacho ni pundego wegenogi maponi gilal to ngimagi biro kethore. Muhula umetupita Nairobi County na si Nairobi tu. Ingawaje hatuwezi sema we are very clean kwa sababu hii kitu tulimaliza miaka 3 ilisha. Na kama tulienda kwa serikali tukaongea tukaenda Kilimo House tukakubaliwa vishinjio isimame kwanza. Kwa hivyo tunasema hako kadogo kamebakia, serikali tuangalilie pia mkulima akiangalia punda yake kwa sababu vishinjio ilichinjwa zile zinaenda humuhumu. Kuna woga kama area ya Naivasha hizo
na Nakuru hizo. Ukisikia punda moja amekuliwa, hii ni njia ya kufungua ile mwanya tulikuwa tumesiba. Na kwa hivyo tunaogopa na tunaambia serikali tuangalilie na pia wakulima waangalie punda zao. Mudhami mabendo loso giweg punde ma utawala kinde chiwo tegruok kaka inyalo rit kanyna. Onyiso weg leno mondo mi one ni gimanyonegi kaka ginyalo yudo chiemo moromo. Kochiwo ranyisi gi kaunti ma Nairobi ma koro sani wacho ni punde winje matek kaluwore kod oro ma omiyo punde ok yudi chiemo moromo. Lakini kilio cha chairman wa county, Nairobi County ni ya kwamba Nairobi kuko na ukame sana, kuko na njaa, punda asishibi, punda hawezi kuenda sikundi zile zinaendwa kwa sababu ya njaa, na kwa hivyo tungeomba usaidizi hasa serikali na hata Brook na Kedat, kwa sababu wakulima wanalia punda saa hii ile inabebanga mitungi 20 wezi beba. Sana ile shinde tuko nayo ni watu wasikii kuingia kwa vikundi. Saa hii wale tuliko nao wengi hapa wale tumewaita wafundishwe ili waweze kujiunga na vikundi. Wakijiunga na vikundi, kikundi kinaketi kinaona punda zao kama ni 10. Wanaweza hata organize kupata gunia 10 hizo. Na mtu akipata gunia moja kwa wakulima inaweza msaidia kwa mwezi, at least punda akikuja nyumbani jioni ama akitoka asubuhi anapata kitu ya kukula. Ojiwo weg punde go mondo miuti gi punde yore mag yuto kendo nigi kano omenda e bengi. Maloyo neno punda mana kaka gima owinjo yang kasto iloko kado. Wakati huu ni wakati wa kukua, vikundi tulianza vikundi na wanahitaji kuwa na pesa. Na kwa hivyo tumewaitia watu wa bank, tumewaitia watu wa agriculture ili wafunzwe kuweka pesa kwa mfuko na wafundishwe kuweka pesa kwa bank, na punda awe ni mfanyikazi wao. Punda si tu kuchinjwa, ni kuwafanyia kazi. Apisa mar veterinar Makasarani Judith Baraza onyiso weg pundego mondo mi ochiw arita makare ne pundegi mondo kik giketh mwandu joma moko manyalo kelo sigu e kind weg punde kod joma mwandugi okethi. Gino mowacho ni nyalo miyo joma oketh mwandugi hinyo pundego kata miyo ginyalo wito ngimagi. George Bati, Ramogi TV. Mashigini ya kwa mwanga juang wangie mago motuche pautuke kamane enudio chieng joma wakeini tielo mogik mag tuke Safaricom Golf Tour bangja tuge Elizabeth Njao yudo loche lap Royal Nairobi Golf Course. Njao no yudo loche gi points for ngwen kodari tugogo manoyo jotugo maromo 305. Elizabeth Njao no yudo points pari buche ochiko mokwongo kapo komedo points pari kodari e round marario kathuolo marario kodadek no kao kod Wanjiku Maingi gi Rebecca Gikuru kaluore. Njao biro beda chiel kuom jotuga par kod ang'wen mabiro rakore tielo mag finals chieng' ngeso manyien e alap Mavi Pingo Ridge County ma Kilifi. Mayak ne chak Safaricom Golf Tour tukegi oseywayo jotugo maromo 8,500 moting'o nyithindo to kod jogo madongo. Kalek mar kambi mar Safaricom en gero mich mag tuke kindo ganda. The course was not playing easy. It was challenging. But I stayed focused. I was not playing to win. I was playing to enjoy the game and to have a good time on the course. So my focus was not really to win, and I never felt bad if I didn't get a par or I didn't get a birdie. I just played my game, easy game, and I think I was playing with very, very good golfers. Nekora mogen thuolo mabende wa bedo gi gikono mar tielo mokwongo mar chendo maratil kamano ikoni weche go manyien pani na nyisi kacha ni oratil osekore yo makare mano ka imedita gi jafamo VOJ mosekore yo makare gi wende mondo mi gi nyisi ranyisi mar kaka ibiro gombo chal mar weche kotende gi chiengno mar gombulu nyakora mga jongero kamano kuom kete mana kaira Ramogi TV. Baba Lavina ka wuoko thitha wendo wacho kanyo ni waketo kuenda logi mag yiero biro to kendo kalo ka brother Kuku George bende wacho kanyo ni jokenya karit mwandu gi gin giwegi ok ni wachoko to waketho ko gik tok higa bich modagi ji chom changanyi bende nyisa kanone jamna gi yuko to kata kamano ni maler ni josiasa brodok duoko pesa gi mag yuko nino bang yiero gi koyo pogoropo yakora mga juang ni keksayi na lore gi kanyo nyinga Lydia Okeyo jaloko marwa en Elizabeth Otieno tudiko dwa kendo sadeke wange mangnwa kelni weche gi manyien.
paro no ng'ao ka an Nairobi. Ma Ramogi TV.